Mombasa. Jodak ma Bura North e kaunti ma Tana River ochiwo ywak margi kaluwore gi tije mosebedo kichwalo gi jotelo e kauntino ma giwacho ni osebedo ka kelo negi dongruok. Jodago eko wacho ni okang' ma kamano kabiro dhi nyime to biro chunogi mar koso chulo osuru ne sirikand kaunti ma Tana River. Giwacho ni onge dongruok moro amora mosechwalnegi. Jodak ma kamago ne loso e romo manokelo kanyakla jodito mawuok e sectors mopogore mane obago romo mar keto ratil e tij sirkand kaunti ma Tana River. Bende giywago thuolo mag tije michiwo e yor ng'eruok kaachiel kod akwede mar chiwo pok mag tije e kauntino. Lakini less angamia 200 ama 300 haiuzwi. Hiyo ushuru inaingia Tana River County. Lakini mwananchi wa Bangal hata maji ya kunywa hana, kitanda ya kina mama kuzaa hakuna. Gavana ndio ako na pesa na ako na power yote ya kuzuia mali yetu. Kwa nini nyinyi kama ma MCS mtu mmoja peke yake anawatishia hivyo? Kwa nini? Mwaka uliopita sijui ni 2021 ama nini, tulisikia nyinyi mnataka kumimpeach governor, lakini baadaye nasikia kuna ma promises mlipewa, hatujajua ukweli. Kuna ma promises mlipewa, hatimaye mkanyamaza, hakuna chochote mlifanya. Mbona huyu jamaa msimngatue mamlakani? Tutateseka mpaka lini? Tukishafika Mei hakuna maendeleo itafanyika Tana River. Nataka muniambie budget, development budget ya 2.8, 2.4 billion requisition, hakuna kitu imefanyika mpaka saa hii. Hakuna tender document imefanyika. Unataka kuniambia itatangazwa lini? Contractors wa apply lini? Committee, tender committee waende wakae lini? Kazi ifanyike Tana River. Ukiona haki zinafinywa, endelea kusema. Na mimi nawapatia motisha hawa waheshimiwa pale kwa assembly. Mmesema mmepitisha over 300 motions. Bring them again and again and again. Keep talking for the people. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa. Na nyinyi wananchi msiogope. Gavana akija, waheshimiwa wafanyikazi wa serikali wakija hapa, muwaambie. Jokanyo e sekta ma sukari e kaunti ma Busia okwedo kuo mar niang' ma